Erokamano kuom keto Ramogi TV kama e chenro marwa mar duol mano kidieny mar ariyo makoro wagoyo mbaka gi Eric Omolo ma en okil. Erokamano ahinya kuom miwa sechegi Eric. Erokamano Trevor. Ywaruok osebedo e kind sirikal maduong' to gi doho. In kisebedo king'iyo gini, ng'ama kinyo wadgi ka? Dugmat obvious Trevor ni sani to executive kotelne gi president gi team ne emochako kinyni. Apano nochakore mabor lakini king'iye maber to chieng' makoro mok ahinya en ndalo mane do otamore wach affordable housing manyicha Justice Majanja team ne chando wacho ni nitiere kuonde moko kaendi ma ok odhi maber chalo gima ibagwa ji. To kendo mar ariyo ok otiyo kata jumbe ariyo to do chako wacho apani machalo ne do ma Kisumu ochako wacho ni weche mag healthcare miketho NHIF tikelo gi kanyien to chalo gima ok otimo ok wuoyo gi ji maber jok ong'e wachni koro chunge ane gimiluongo ni public participation chande to magi ng'en agenda mar jo Kenya Kwanza giendi ariyo magi giselandi mogik kaneno ka mago timore ni to gimoko mana mach to sani to gine magi kinyo doho. To gikinyo doho nade Eric to